tieko sakoro ma wango. An wach manyalo wacho mogik Trevor en ni oningo waendelea mana keto sirkal mamalo tesre kaka waketo sirkal mag county tesre. Nikech weche mag devolution nitie gik ma county governments kende manyalo timo. To nitie sectors moko ma ka ok iketo county government tesre to wan wawuon wanyalo hinyore. Nitie direct impact. Achiel kuomgi en weche mag thieth. Nitie county hospitals ma sama wuoyeni kiwuok idhiye to en mana Panadol makata glove kidwaro gloves ma irwako arwaka ma nas rwako ni inyisi ni dhi nyiew oko. Mago gik ma jopiny nyaka ng'e ni mano is not okay. Mano is not okay. Kar mondo wabed pile pile ni en convoys to ji rally to ji timango, afadhali wabed gi telo mabro ng'iyo ni owe adieri basic things, weche mag health, weche mag pur, magik ma county government ema neno. Nyaka gi invest thoroughly in weche mag health, weche mag agriculture mondo kony mondo dongruok cha obede. Mar ariyo, county governments okochuno ni gin gi wuon ema nyaka koro ni gi solve problems te. Ni koro gin nyasaye moro ma koro kila problem ma in go bede. Gima county governments oningo bed ni ginyalo attract private sector mondo konygi gi weche mag tich kaka na wacho cha. Kuri bed county government ma hostile. Bet county government mong'e loso osiep. Magi moro ko biro tineno ko nyalo mobilize luong koni gi kocha. Nikech adieri makende en wach mar bedo broad based gi sirkal mamalo ni oumo duk mang'eny kabisa e county governments moko. Okonyogi kabisa. Nikech ka dok sirkal mamalo nitie ndara ma koro dwa ongego. Chirni mineno kigero mang'eny e gwengwa gi ng'eny gi county governments go dok ogerogi. Koro umo duk mang'eny kabisa. Mamano be en gima ber to lakini jopiny oningo nyisgi maber ni oyo ndara ma koro ichung'e ni kik wuondi. Yes, en broad based ni notime gi sirkal mamalo. Pod inuwa ni pesa mar county cha to ni kanye. Ka ok kamano Trevor, wach mogik ang'eni Christmas biro, an gi jogwengwa, antie gi osiepa moro ni okike kwasa. Ene piny. Okike kwasa ene piny maka ler nyatike wa kwasa kendo owinjo. Mane ng'ati manie ground. Mane ng'ata manie ground. An gi osiepega moko be uriri kacha obet ne winjo twak mamit gi suna gini. Agonegi ni Merry Christmas, Nyasaye ochung' kodgi gi oganda wa duto te ma Migori gi county state te ma Kaluo. Kawuono ne olor wach mag Piny Luo Festival Migori County marwa. To aparo ni wan kaka Joluo wakawa time wakendwa mar ng'eyo ni mit mar siasa en siasa madongruok. Mane siasa mamit. Ok mar dhok mamit. En mana siasa madongruok. Nero kamano. Mane kama weche moro mar buch jopiny.